Iwacho ni yenyo sana Mbuyi. Ama yenyo. In. Maga adier. Onge yan kanyo adier. Adier ji ok dwa. Manyiso na adieri miwacho. Idong mago adier lilo ya. Ndiko mana seriam. Moro TV chake wacho ni ok inya tiyo gi jathum moro moro kopogore kodong. Wuona e belo. Nadonji gi belo. Belo ajawa to gi MC ne. Nitiere belo donge. Nitie kaka wacho ni nyaka los MC, nyaka los jathum nyaka bed gi gire moro motel. LTN. Luo Trending Nation. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation, wachne kamano. LTN Luo Trending Nation. In kaka Otam, ing'eni sani koro wachoko views nikech wadwa ni wang'e ane ni to gini kwakelo nego jopiny. Ere yo ma oningo bed ni wakete go kaka in iseneno online videos mang'eny, I mean online TV mang'eny kata online channels. Ere yo mwanyalo timo go LTN ni makata in kineno tineno ni onyalo kelo development kata line moningo koro walo. Yo monego utime go, onego many jok manigi, yani jok mose develop platforms machalo kaka TikTok, sana TikTok, Facebook, gi maybe Twitter. Mose develop mondo mi wa host koso mondo mi gibed partners koso ere mondo mi gibed partners. Sana followers jo TikTok sana. Yudo ka TikTok ng'eny gik moko trend e TikTok sana. Koro jo mose chopo gi views mang'eny gi followers mang'eny. Onego invite kanyo. Okay, to ere kaka koro wanyalo time like ji timo interviews, ji host ji timo promotions. Ting'eni pok ng'ato openjo ng'ato ni bwana ere kaka udwa ni watim no interview, ere kaka udwa ni wapromote, ere kaka udwa ni watim gini. Ena notam waluonge interview. Samoro ng'amono kono gini dwa interview onge. Samoro ng'ato kawi ni promote, samoro kidwa promotion. Iwinjo. Samoro yudo ka ng'ato promote tere ngi 2 followers. Ko dhieri ya to ng'ani promote ko sari ma promote. Adong koro ng'ama dwaro. Kuse chope level moro gibro manyu kende. Okay. Gimoro kako kachako to ji assume ga. But kochopo kumoro. But mae sama joma nyalo samu jok mudili godo sani. Emu chako ng'iyo. Kaka gini medo idhe kaka gibe ibro ng'igi gi wang' moro. Iwacho ni yenyo sana Mbuyi. Ama yenyo. In. Maga adier. Onge yan kanyo adier. Adier ji ok dwa. Manyiso na adieri miwacho. Idong mago adier lilo ya. Ndiko mana seriam. Moro be michaki wacho ne moro TV chaki wacho ni ok inya tiyo gi jathum moro moro kopogore kodong. Ji wacho. Ni sani koponi we odongo kata weru godongo. In onge ng'a inya tiyo. Nang'o? Me test. Okwad gin. Wach ni joma wacho. Joma wacho. Koro maybe joma wacho go inyalo penjo ba. Kawera go dongo to dong pod atiya. Okay. An pod atiya. Mamno ko giko mar life. Wuona e belo. Wuona e belo. Nadonji gi belo ajawa to gi MC ne. Nitiere belo donge. Nitie kaka wacho ni nyaka los MC, nyaka los jathum nyaka bed gi gire moro motel. Adong luore gi kaka in, gi koru kaka in. Luore gi koru kaka in. But wan kacha pa ne ga thum gi power moro ma. Power ne mwadwaro, power no. Wan ogo thum gi energy moro. Wan watiyo matek. Energy moro no. Ing'eni kiwacho ni energy. Thumbe waloso mabeyo. Nyithindwa odag maber. Energy moro, energy. Dong energy yani ya. For example, Odongo, onge onge tich motimo. Mamano tich motimo. Manyiso ni music en full time job ne. Manyisi ni ko donjo to otimo gimotere kanyo. Biro no Odongo gi ram moko mag CGO to rwakre nade. Odhi to timo gimotere kanyo full stop. Yodedi dere. Odhi e break dere kanyo. Ing'ena penji muhiu, yani ya penji mamalo piyo. Ndalo moro chien kaya chendo ne penga. To an ke penga ting'eni
ok aywara ga gi ji mang'eny, arita na gine tamaki, yani ok ne maki ne teri sel, yani maki kaka kora maki ne, to kodi ang'o mipinga Otamo, ipinga nang'o? Kona gik matimo marach ni e kamera. Wan gima nitimo ni promote jok moko maonge, jok moko ma korgi nosewang' ma sani obara. Makata sani neno ka ng'eny ji sani obara. But kanyo tayie kodi, nitie jok moko mana promote ma sani walo mang'eny. In fact nitie jok moko mana promote moduogo maka kata kendo, and anyalo dhi ma claim promotion na. Mawach ni ambe nindo mana koso nindo kadhi kodgi live. Atero ge kech nok gichul, onge receipt, but anto gima natimo to nitie. Koro kanyo to kiriambo. But ka promote ng'ato, kikono ka numari we promote ng'ani, ang'o midhi to an extent miwach ni an gay? Gay, mamno mana ne luore nane nu ka un ji ariyo gari. Iwiji chon, chieng' mane jamano launch ki boss kucha. Jama mane? Papati, kwengi nane nu ki boss. Gari moro matin ma white kama. Koro ing'e ka nenu kubedo kanyo ji ariyo, do ing'e ni ng'ama dichuo nyaka seji. Koro in kaka nineno wagi papati gari, wacho ni jogi nyaka bed ni gitimo gimoro. Nokawacho ka, do ing'e ni kiyudo chuo bete gari ji ariyo, ipana ng'ama gi share. Dong ne en chieng' lony chieng' jomoko nosechako, an naya Nairobi at least aol, abet gi papati chien kanyo, kasto amiye motisha nikech noluor, awacho ni bwana bed gi ngufu makidhi kacha, iwinjo, kech microphone gin gi wireless kamarwane, iwinjo. An mana paro marach ba. Nyakwara mogi maendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wabo biro kwa kelo ni gigi kaka gibiro no endo ka gik ma ji timo marach, gik ma ji timo maber wapuoyo, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. King'ama ni kanyo endo maybe pok i follow page ni endi, inyalo follow. Ing'ama pok o subscribe e YouTube mara, inyalo timo kamano mondo mi wadhiuru mbele kanyakla. Kawuono ni endi ne watemo mana wuoyo go Otamo matin. In fact nok en interview, nok en gimoro mora, nwatemo mana go mbaka nikech sani pod wachoko paro about LTN. Imbe inyalo konwa kanyo piny kanyo maybe gine marwa, inyalo keto kanyo inbox kanyo, kata inyalo miyowa comment piny kanyo no endo ni en yor fuok mane mineno ka sani odong' e piny Luo ka endi mwenyalo keto kaka online media mondo mi koro kwabiro to wabi gi ngufu marach, mondo mi kik wabi ni wapiem but wabi ni wakelo konyruok ne piny mar Luo. Ang'e ni nitie jok mang'eny mabiro host gini endi ka an to gidenda ni Omari Nasha. Kendo Otamowang'Mogo to dendore nang'o? Iluonga ni Otamowang'Mogo wuod Okano. Wuod Okano Republic. Ang'o gi Kokoto? Sumu gi Kokoto Moinga. Mpango wakando di koda kukichudo. Idongi KBC. Ong'adni channel stay. Idongi KBC. Ma en jaodi ma LTN Luo Trending Mission.